Acho maber. An ja baby class wada somo notama wiya notimo nyuka. Notimo nyuka moriwore gogude moko ti kata drop out e baby class. Erokamano. Mano correct. Yes. Wechano gimoro atimo tarik 9 dwe mar abiriyo ma en Sunday mabiro en timo gima wasungu luongo ni ground breaking ceremony. Chako kunyo foundation mar gero museum. To ne waparo ni ok wadwa ni mondo mano e gima obi otim kende. Ne wadwa ni giyud kwasetimo gik moko. Nyicha wasecure dala gi jo Jaramogi. Kata sani wan e dala gi jo Jaramogi. Wasebiro ka gi committee. Wan e dalano, ot mane simba mane Jojo oweyo wase renovate moduogo maber. Od min gi mane oweyo bende wa renovate maber kabisa. Koro dala watimo fencing kendo watime maber kabisa. Gima obiro biro neno. Waloso gate ma standard. Wadwa ket gate moro ma wiye malo. Nitiere gima ondiki ni George Ramogi Museum site ma kogik otieno to liel. Watemo loso lietege gi be nyaka lield min gi nie bathe kanyo ok wanyal golo oko. Koro watemo iko gigi ma ka fans mag Ramogi obiro to giyud ka wabe wasechopo kamoro. Then sama guest of honor break the ground to onyalo kwayo osiepe go joka ma wasole go matin mondo chak ger gini. Lengo maduong' en ni en hawi marach ni nyaka George Ramogi tho kogik Desemba tarik 8 en ike ma 26 to pok notim raparne moro malong'o. Gin agina moko mitimo majuju. Koro lengo maduong' en ni Desemba kowayawo museum no to winjo bede ni watimo raparne bende in a big way. Mane mpango wa. To ok en mana gero museum kende. Wasetudore gi joma nigi foundation kaka ma wayawo ne George Ramogi Foundation. Wasetudore gi Dr. Phoebe Asiyo, nyagoro mama wa bende wiye ler kabisa. Ebe oran foundation moro. Nyotudowa gi jomoko. Ti gik moro dwa timo ka mang'eny. Owinjo bed ni wayawo music school ka kata theater moro. Gig theater gi kama gimoro manyalo keto nyithindo ma pinygi watimo talent search. Ginyalo biro gimanye talent gi mondo gidhi mbele. Wasunge osebedo ka biro manyo kama George noike. Ka gibiro giyudo ka en kama mabungu. Wadwa ni sama gibiro gineno kama kolos maber no. To gibe ginyalo miyowa advice to gi assistance ma ginyalo mondo nyithindo ma e gweng' ka ong'e ni kare thum ok en gima rach. George Ramogi noweyo gimoro ma gibe ka gidonje to ginyalo benefit bang'e. Briefly mane e lengo. Mano adier. Nyaka dhano riwre. Sama ji biro ni fans go ema nowacho ni ok wadwa timo ground breaking kende. Wadwa ni chieng' mwabiro no watime fans drive mo matin. Ma wendo mudhial en CPA Honorable Day Abeka. Mabe sani en Chief Officer Homa Bay County. To oginene ibed assisted gi Dr. Bernard Kochola ma bende wacho ni en odwa biro mondo onyis ranyisi kech gin be manyiche gikonyowa loso mar kolela kocha. Then machielo en Dr. Pamela Olet. Magi jomoramo. Giwacho ni kwa gibiro to gosiepewa mang'eny mwa list e card. Owacho ni gidwa ni gibiro ok ni ground breaking kende. Gidwa ni sama gibiro no to gigole matin mondo chak go foundation. Ka pesa noromo gero museum be gionge wach. But gima gidwaro gin giwegi giwacho. Kotamore to gichak giluongo Arambe koro. Koro giwacho ni koro en Arambe. But sani to koro giluongo mana ground breaking ceremony
come small funds drive. To chieng' no koro nyaka wa entertain gi nikech wabire wach ng'ama ne jathum mane entertain. Koro wabiro go thum ka ma jomeno obedo listed mang'eny go. Jothumbe ni ka motimo taj biro go thum ka. Kotelnegi gi Professor Peter Anyang' Nyong'o, gavana ma Kisumu. Ini en bo jathum ji ok ong'eyo ang'eya. Sane wer malich ahinya gin gi Professor Molongati. Lydia, gima funny ma ji wuoro ni band miluongo ni Metro Dumbe Dumbe ma offshoot mar CK Dumbe Dumbe ma George Ramogi. Igo e thum gi jomosomo professors. Lakini otelnegi gi ja baby class. Atelo ne professors. To kendo giyie giwinja sama wago thum to gimiya luor kaka jatendgi. Sama wadok kocha to gibe nyaka migi gin koro gin excellencies. So Professor Molongati sani ng'i chairman ma Maseno Council of Kiang'o gi Kwoko. Koro jogo dwa telo ne biro go thum ka, wan gi Jim Likembe, George Kembo, Ongoro Jakarachuonyo, Fredi Jakadongo, Atomi Sefa, Ruben Okik, Ogwela Kolela, Betty Kolela, Deno Tingesa, gi jo Victoria B Kings jo Kolela machon. Gin wayuororega kodgi, ka wan e rapar Kolela to wabodho wayuoro gi kocha. And jo Kolela machon go, Yodha Mwembe Pongima, Urja Mapera Ngima, Oyuech Malago, Uma Jakobo, Ngasam Kajo, Nawil Kamusa. So en thum dhi bedo ka maduong' kabisa mora nochakre saa 4 odiechieng'. Wamora mora johera go. Gimomiyo waketo thumbe mang'eny nikech wadwaro ni nyaka johera mag jothumbe moko be obi abiya. To karomo ka saa 8 kanyo to wan gi speeches kidogo. Sama itimo speeches no ma chief guest bo wacho ni koro waket walay foundation kama wadwa ni wachake gero museum. To kanye mabo wacho ni joka ma nyau matin ma un go. To kwaseyudo ni to wan koro miyo wamo thuolo ni omiyo kata dweche 2 gweruru museum mondo wapang kaka ibi yaw museum to gitimo rapar mar George Ramogi tarik 8 Disemba. Ka ok onyal chopo e nyasi to asoma wan gi till